ka dola ni be pod imanyo kar ka nitiere twak moro ma ginang'o kawe okang' moro machielo kapod an ka kod CPA an Komira kod FCPA Bernard Siero kachiel kod ka Sylvester Nandi iwinjo kanyo kiwacho ni thuolo moro nitiere ma kore rango nire kaka inyalo ti kod omenda achiel mano e Afrika mangima. Bende en moro manyalo bedo kata ni nyalo duoko piny kata nyalo chiwo yot mathoth kotenore kod weche mopogore opogore mantiere kar kada ni mondo mi adhi e kaunti mano ma Migori okinyi ma kawuono mondo atudra kod nyawadwa George Juma ka wan kode achiel kachiel mondo mi wawinje ane ni ento chane yo machalo nade gi jopiny mano kama nitiere kate kaunti ma Migori ang'o konu ane ni ento oloso e weche mag pek mar ngima koso giranga ne chal mag kaunti odiochieng' ma kawuono e chenro mopogore opogore mantie kate kaunti mano ma Migori. Bende nyakwara Ramogi Jwang' gino ma Juma osebedo kata kaluwo odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mopogore opogore mag neno jogo ma otudne gi pi e yo moko ma ok ni kare maka bende osebedo kata ketimo kinyi ma kawuono kaachiel koda ka weche matimore kacha e alap mag mali chota iwacho ni koro gidhi bedo kod alap ndeke mano mali chota mar chieng' tich adek odiochieng' ma kiny moko dhi bedo kata katimore sani yena mondo mi atudra kod George Juma ka en e kaunti ma Migori. George Juma, kaunti ma Migori ochiew nade okinyi ma kawuono ka otenore kod weche gi duto mosebedo kata katimore chieng' weekend mane pek ma koro achako adonjo e juma manyien kone nyakwara Ramogi Jwang' ne chal mar wach ten mane kawuok e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono kata kotenore kod chal mar uchumi bende George. Erokamano Cleophas winji makare kaunti ma Migori wachio makare ka bende nyaka sama weni wantie pieces go mag migawo weche go mag pi kaachiel kod teko e kaunti ma Migori ka bende gimogo kelowa kaka kawuono en romo kelo kamoro achiel jotend migawo ni mar pi kaachiel kod apisas go mawuok e duolno mong'ere kaka Water Police Unit mawuok e gwenge ma Kisumu ka bende thoro maduong' miyo romo nitie kaka kawuono en mar ng'iyo ni idwa chak timo pedha e chenro go mag jogo bende nyaka sani ok osebedo ka koro luwo weche go mag chiwo pi makare kaachiel kod jobedo osebedo ka tudo pi e yono moko luwore kod chik kaachiel kod bende joma bende osebedo ka iyudo pi e kinde ka kinde e kaunti ma Migori kata kamano ok gichul nengo mar pi kata bil mar pi monego bende koro gichulo. Koro riwruogni en mar timo pedha mar ng'iyo ni to joma osebedo ka do pi e kaunti ma Migori ang'o miyo kibiro ka gichulo pi ma bende miyogi kod jo bende koro tudo pi e yono mok ni kare ka bende kinyi ma kawuono wantie kod apisa maduong' migawo no mar pi e kaunti ma Migori Fidel Majua mwadwa ng'eyo to nyaka kawuono sama gichako timo pedha ni ji maromo nade kata pesa maromo nade bende ok osebedo ka giyudo kowuok kuom ji ma bende osebedo ka ichiwo negi pi e kaunti ma Migori to ji maromo nade bende ma osebedo ka tudo pi mano mitime tok chik ma idendo kaka illegal water connection. So achiel kachiel miya kora thuolo mondo awuo kod apisa maduong' mar ng'iyo ni to ere bende kaka chenro machal koda micro dhi konyo gande kaunti ma Migori ma yudo pi maler ka obiro rumo e giko mag kinde mabiro. Apisa maduong' adwa ni mondo koro ichak na gi nyingi tilernwa un gi romo kae kod apisas go ma idendo kaka Water Police Unit thoro maduong' kata ng'o maduong' mugeto e apedha muchako ni. Nyinga Fidel Majiwa, Chief Officer mar Water and Energy Migori County. Gima nitie maduong' ni chakre sirikal mar His Excellency Dr. Chilayako wasetemo matek kaka idara mar pi mondo wachiw pi kochakre higa mokalo Septemba. Sama koro wagikeni wasechiwo pi kuom higa achiel maonge ng'ikruok. Sama wasebedo maonge pi nyalo bedo ndalo 2-3 sama watimo servicing ma pumps nikech pumps wabe sani dhi ka gima ti. Pump koseromo higni 10 gi wiye to dwaro mondo loke. Omiyo this financial year budget wadhi nyiewo pumps 5 mwadhi loko mang'eni bang' dweche 2-3 kama to wan gi pumps manyien mondo miwa tich mayot kuom chiwo pi. Ka kanyo daher wacho ni jopiny oseyudo pi to jopiny mayudo pi sani gin dhano 2,000. Wan gi last mile madhi medo wa dhano 4,000 madhi miyo wabedo gi dhano 6,000. E iye ka bentie jok moko ma osebedo gi illegal connections king'iyo namba malong'o monego bed ni wan go mar jok mayudo pi gin dhano 6,000. Koro nitie jomoko miyudo ni kwalo pi kata kok gikwal pi to giyudo pi to gichul pi. Kwalo pi ka wacho ni kwalo pi tieni ng'ani o connect line moro moko ne bino connect. To nitie jomoko be mayudo pi tiyudo ka ok giyud bill koro mago be gik mwadwa ng'iyo kapo nitie tudruok kind jogewa ma miwasko gi jopiny. To nitie jomoko be ma gin pile ni ang'e jatelo. Koro kumwa gike sani ni wakwan jopiny okonyo e tijni mondo wachiw pi e yo makare to jopiny bende onego chudi nikech sama jogi tie miwasko kae ni
gidwaro mshahara gino gin be gin mana gi families mondo mi watie yo mowinjore kaka jo Migori moriwre kanyakla. E kinde mokalo apani moingo dweche moko 4 mokalo ne nitiere nonro manotim auditing manotim e department mar pi be noyudo ni nitie apisas miwacho ni samonya bende kod jopiny mar kwalo pi kata chiwo pi tok chiwo omenda. Report ni noyango nang'o? Report notimo investigation matin. Report nogolo category mopogre opogre. Mokwongo ne nitie jok manigi illegal connections. Mayudo ni jogi en gi mita to line no kale tok mita. Mar ariyo nitie jok manwayudo ni gin giyudo pi ma flat rate. To ng'ato yudo pi ma flat rate ni inyisa ochul 500 to ng'ani to uso nyaka pi. Mano wayudo ka afisa wa moko be ni ei gini. Mar adek nwayudo jok mawacho ni gin ging'e jotelo. Odhi gocho ne jatelo. To koro miyo jogi be luoro matin nikech iwuoro ni jatelo ni en to ng'a. E sirikal mwantie ni kaka an jatelo mar water and energy ma chief officer mar water and energy wan waonge ubaguzi. Gimaduong' mwadwaro ni kambi mar Miwasco gi department mar water ogerre, jopiny oyud pi e yo makare, jok mok yud pi oyud pi bende, to jogo nyalo mana yudo pi ka jok mantie sani ma yudo pi ni ochulo pesa matin mondo wamed choro connections go. Kaka sani World Bank dwani mondo omedwa omenda to gimedo omenda miloni performance for results. Teni for every connection mumedo to gimedo pesa mondo chako minga machielo pi. Ma nyalo mana timre mana kwan gomenda. Emomiyo sani nano ko wuok mager ni ji enjoy pi gwa higa achiel. Koro sani kata koro wagolo kokwa tok rach jopiny osewinjo ber pi, wabe koro wawinje ber pesa gi. Kwatieko iwacho ni nitie pi malal dwani land revenue water moko romo nade to sani pesa di ma ugeto yudo kuom jopiny ma ok chul pesa e sama uchaka pedhani? Koro pesa ginene pi ma lal en ataya malo 48 malal. Teni pitwa gondi to chal ni nus mar pigni lala mokwayud pesa ne. To gopwa man oko en $34 million. Mama pesa monego bed machoko. Omiyo wan gi zones mopogre ma jogewa ma ochung' ne zones go bo tayowa katerowa kuondego kwawuothe mier kendo kwatemo mondo jok manigi bill ochul bills gi sano kata obed gi winjruok kind Miwasco company gi jogo kaka ichudo. Ofisa man ka gi mag jo water police gi bobedo ka kuom jumbe 2 ma samoro nyalo kalo kata jumbe 2 bolure gi pek mar tich. Gimaduong' en ni mondo mi ka exercise ni orumo to karach to wayud $8 million mane kumwachako go. To kaber to wang'eno ok wanyal yudo pesa no te, samoro jomoko nosetho, samoro jomoko nosedar, lakini e gigi te onego wayud pesa maber manyalo konyo kambi dugo ni fit nikech kambi be nigi gowi, gin gi gowi mar mshahara, gin gi gowi mar gik ma gikawo be kuonde mamoko. To an kaka Migori County Department wasesiro kambi ni moromo, wachulo stima, wachulo chemicals, koro wabed waher ni nyathini be kobet e dala to chieng' moro go e dala ne. Emomiyo wakelo exercise mondo Miwasco oyud ka gibe gigo dala gibed independent gichung' kar tiendgi. Erokamano kuom ler machal koda mano. Kinyalo winjo mano ne apisa maduong' e migawo mar pi e kaunti ma Migori bende olero okang' bende koro gidhi kawo mati mapedha ni jogo bende osebedo ka yudo pi to ok chul bil kaachiel kod jogo bende koro tudo pi e yono ma ok ni kare. Kabinde chenro machal koda mae en mano madhi kuom jumbe 2 ka itimo kod apisas ma kaunti kaachiel kod duolno mong'ere kaka water police unit ma bende dhi bedo e kaunti ma Migori kuom kinde ma jumbe 2. Aya, agoni erokamano ahinya Jo Juma, ilero yo makare kendo ka girieyo sekta no mano mar pi e kaunti ma Migori. Wabo bedo kanyo mondo mi wakon nyakwaro moge jwang' jogo moko osebedo gi pi gitim nade, jogo matudo pi e yo mok ne kare, yo moko puodhi apedha kitimo gintiere kar kanye. Wamedo luwo gi biro bedo kanyo ka wago Touch County ma Migori. Ang'eni mano dhi loso weche manyien odiochieng' moko nyakwaro moge jwang' mago mag migago ka gikata kod mano bende mar ang'ich welo. Nyakwaro moge jwang' gi thuolo ni mondo mi akaw yweyo masani